Kabiro dumara uchiel higa mar 2022 nyiso ni odiochieng' ma kawuono bende modiochieng' mogik ma bende duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka kata kiero IEBC gibiro tieko ayanga chenro mar puodho jochung' mopogore opogore e pacho kai. Chenro ma bende na gichako chieng' tarik 29 mano mar dwe mar abich. Odiochieng' ma kawuono ka bende wano giko odiochieng' ma kawuono igeno ni IEBC biro tieko puodho jochung' mopogore opogore. E lemo mar ten piny Kenya bende waneno ni jochung' madirom 57 bende ochiwo kramna dwaro margi mar laro kom ten piny Kenya. Nyaka sani mana jochung' madirom 4 kende ema bende nosepuodhi manero chop odiochieng' manyoro. Jochung' 4 ma bende osepuodhi ma bende biro laro kom ten piny Kenya oriwo gai mar ODM Ramogi Odinga ma bende koro ochung' gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bende wantiere gi William Ruto ma ochung' kod duond bura mar UDA. Wantiere gi Wahiga Mwaure ma bende ochung' gi duond bura mar Agano Party kanyakla gi George Wajakoya ma bende ochung' kod duond bura mong'ere kaka Roots Party. Magi gin koro mana jochung' 4 kende ma bende koro timo kisera margi mar laro ombulu e nyim yiero maduong' ma pacho kain. Ma bende koro nyiso ni kwan makama bende en kwan matin ma bende piny Kenya biro bedo godo ne jogoeko ma bende biro chung' mar laro lemo mar ten piny Kenya chakre higa mar 1992. Chenro mar puodho jochung' bende osebedo kadhi nyime koro gwenge mopogore opogore. Mane lemo mag governors, lemo mag MCAs, lemo mag jod bura. Odiochieng' ma kawuono e thuond wach marwa e chenro mar mbaka oromo. Wado mana goyo mbaka gi Jofwambo ma bende gisani koro osegolo ogutgi mag fwambo ka giruore gi weche mag siasa. Pono ni neno posters ma bende nwake e mbui magwa, mago mag Facebook koroka mago mag Twitter. Okiny ma kawuono adhi bedo gi thuolo mar twak gi moko kuom Jofwambo ma bende gisani koro osedonjo e siasa. Buora Nairobi ka antiere gi George Otieno ma bende ong'ere gi nying mar Ajombuta. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Kopogre gi Ajombuta nyaka Ramogi Ajuang e studio marwa mantiere buore Kisumo. Bende adhi tudra gi Jofwambo mong'ere kaka Sela Aimba ma bende gisani koro osewuok oko mar laro komb od bura kiero woman rep e county ma Siaya. Sela amosi ni oyaore. Oyaore nya jaber. Erokamano ahinya. Bende kopogre gi Sela Aimba okiny ma kawuono bende wayudo thuolo ka bende wadhi twak gi mano mong'ere kaka Josephine Sirega. Josephine bende en jafwambo ma bende gisani koro ogonyo kata mana olonyo ogut fwambo ka bende gisani koro oriwore weche mag siasa ka bende en bende olap dhoge jurni ne komb woman rep e county ma Migori. Josephine odhi tudre godo e yor lony manyasani mane mbui. Josephine kiwinja gisani amosi ni misawa. Sharon, awinji e makare, ambele amosi ni misawa. Ageno ni inbende iwinja andala county ma Migori. Ngene Migori kaka pinyuru. To nyakwa monde puodho, kura ringo pio to aneno ka chopo e wang' sa. Erokamano. Inya Josephine Sirega wawinji e yo makare. Nyaka Ramogi Ajuang magi gin moko kuom jofwambo matuklu ma bende nyingegi isebedo kiwinjo kuom thuolo malach. Odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' mogik ma bende koro IEBC puodho jochung'. Gibiro nyiso kaponi osepuodhgi kata oyo. Kachako kodi Ajombuta. Yes. Ing'eni Ajombuta ni chung' kasipul. Koro ng'ino oganda mathoth bende osebedo ka penjo Ajombuta ni bende pod ochung' koso oyo papen mari. Erokamano ahinya mokwongo yiena mondo mi atim erokamano maga makende mowuok e chunya. Mokwongo kuom gwel mapek mogwela godo. Mondo abi atwaki e nyong'ong maro mar Ramogi TV. Inyalo paro na nitie ka kiyawe to nikech miluma to kod gombo ma dhano to kod dwaro to kod miyumo ma dhano be nigo de chunye ne aneno ni ber kaluwore kod jolony mosiepewa mane wabedo godo mondo mi iwach ni ng'ama dichuo ok ne mudho kiro oko maltin e ot inyaka iwuog mana oko so chuo te nyaka iringi donje pap koro naneno ni ber mondo mi agwethra oko e paw siasa. So kana chung with a clear vision ni adware mondo ambe kai kaber
takete lony mara mar kaka ng'ama tin ma bende osebedo kod lony mararie mosewuotho osetudre kod jok mamoko mothoth mondo wakele lokruok ne jowa mokase pol. So inyalo paro ni ne wakedo kendo nominations watemo kwaketo ikruok makare motegno to kuome marach ma ok nyal geng' motimore notimore. Karwa nochiw direct ticket to kendo nikech an awuok nadwa chung' nok achung' ni mondo ago mbaka gi ng'ato yo moro amora. Koro yiena mondo mi asir kendo confirm ne jowa kamoro amora ma untie ni ng'weya mar manyo kom kasipol pod liet kendo sani koko tegno. Achung' kar kenda kendo chieng' tich ariyo manyo kadho nanwang'o thuolo makare mar mondo mi no puodha kod IBC. Koro adhi donjo nyinga bucho Balgurai to kendo kaseche Balgurai to an gadieri ni abro chiwo gokinyi ma tarik madhi goyo ombulu mondo mi adhi ago ombulu ne Honorable Juju Tieno kata Jombuta. Erokamano. Kata mna Jombuta bende ka wan wadhi nyime gi chenro bende ibiro mna nyiso gimomiyo ni donjo e paw siasa ponono ni en mbi ma bende ne yude Nyakalondo kata Oyo. Amola achiel kachiel nyaka e kaunti wa Kisumu kama bende adhi tudra kod Jofwambo Sela Aimba. Sela Aimba bende osebede fwambo kuom thuolo malach. Sela odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' mogik ma bende IBC timo puotho mag jochung' mopogore opogore. Bende osepuodhi koso Oyo? Oyawre ahinya Jofwambo wadwa kamoro amora mantiere bore Nairobi kanyo. Mokwongo mondi adaka okinde makende mar doko ne Nyasaye erokamano makende kuom miwa thuolono makende mar neno odiochieng' ma kawuono niendi. Mar ariyo akawo kinde makende mar doko ne Royal Media Services erokamano makende e bwo Ramogi TV kuom miwa thuolono makende mar uso sera magwa kaka jafwambo ei TV no mar Ramogi. Gima daher nyisi en ni an kaka Sela Aimba an ema nokwong puodha e Siaya County mondo mi alar kom nendo mar mine kata kom nendo mar Siaya County Member of the National Assembly. Joma ng'eny ong'e kaka woman representative. Omiyo odiochieng' ma kawuono niendi amor mar nyisi ni kidhi e ballot tarik 9 dwe mar 8 ka bende obotimo yiero maduong' e Kenya kaendi, ibo yudo ka picha mara to kod nyinga mar Sela Aimba to kod party mara machung' godo mar Movement for Democracy and Growth emani mokwongo kata emotelo e list mar joma mine malaro kom mar Siaya County noendo. To Sela bende eseche ma bende IBC pod dhi nyime gi puodho jochung' ka bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik. Bende osepuodhi kaka jachung' koso pod irito odiochieng' ma kawuono? An ema nokwong puodha tarik 1 dwe mar 6 higani mar 2022 kane gichako puodho joma mine. Gina nyisi ni kidhi e ballot tarik 9 dwe mar 8 ka ji dhi e yiero, ibiro yudo ka nying Sela Aimba ema nitiere mokwongo e ballot mar kom mar mine kata mar women representative. Erokamano ahinya. Bende abiro muola achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kaluwore gi weche mag tudruok e yor mbui. Adhi tudra kod jafwambo wadwa mano Josephine Sirega. Aluonge ni jafwambo wadwa kata kosegonyo ogudu mar fwambo. Nikech dongere bende wacho ni once a jafwambo always a jafwambo. Josephine kinyalo mana winja chal mari chal nade kaunti ma Migori bende. Osepuodhi kaka jachung' koso Oyo? Erokamano ahinya Sharon, daher mondo mi akwayi mana thuolo matin. Pod an jafwambo kendo an jafwambo maneno ma ongirore bende. To daher mondo mi awachi Sharon mokwongo kapod ok anyisi ka bende osepuodha en ni amor nikech ing'eyo ni chogo ma en Ramogi TV kendo amor ni kawuono niendi koro abedo kaendi kaka wendo to an bende amor nikech ne an achiel kuom jogo ma bende nobede kamati mane loso chenro mane idhi time Ramogi TV, kamati mane otelne kod jo Ageyo e thuolo noendo ka bende ne wantiere kanyo endo kod cluster manager Charles Odhiambo, ne wantiere kanyo endo kod Jo bende ne nitiere kanyo endo, Jay Bonyo bende ne nitiere kanyo, ne wan gima kachiel kod Masi Oburu gi gima gitrevo mbija wuoda ni mapanga tamor nikech kawuono kaneno ka chenro biro e tipo maneno mar Ramogi TV amor mokalo kendo daher mondo mi awach ni atimo puoth kod pak nikech osebedo ka utimo tich maber ma okalo. Daher mondo mi awach ni an achiel kuom jogo ma bende nyocha ne opuodha odiochieng' mar tich abich
kod duol maneno mar IEBC mondo mi koro nyindi adhi alara yanga kom mar Women Rep e County ma Migori Kaindi kaka jachung' ma ochung' kende ma ong'ere ni independent. Ng'eyo ni kaka wan jo independent ang'e ni Jofwambo wadwa Jombuta biro yie koda ni nyocha ok en tich mayot ahinya Sharon Ong'aw wamanyo kipande gi signatures koni koda kocha to kata kamano koro nyindi en adieri ni an kaka Josephine Achieng' Sirega adhi bede debe maduong' mar IEBC tarik 9 dwe mar 8 to mae di bende gima nyocha na gombo ne en gombo na inyalo paro ni an bende chien kucho nyocha ne antiere duond bura mar ODM kata kamano ne awuok kana neno kaka gik moko ne gongore to tuomore koni gi koni omiyo na wacho ni an ok adhi welo mar ODM nikech nadwaro mondo mi achom ratil kod japiny mondo mi akwa japiny thuolono omiyo an bende yudo thuolo mendo kakoro ni duol mar IEBC omiyo achung' kod independent e kom mar Women Rep e county ma Migori ka. Bende lose kotende kod achiedh nade ma bende pod umedo yudo ang'ene county ma Migori bende weche mag welo nochuo chieng' ahinya kom mar Women Rep ma bende koro bende wadhi losi Jombuta na pinji gimomiyo ni donje siasa ni donjo kaluwore gi mbi mari ma bende nisi yude Nyakalondo koso nang'o ni donje siasa. Achiel kuom gik ma anyalo gombo mondo mi awachi en mokwongo amor kod kaka mosebedo katayowa e piny Kenya ka yore mag siasa wa enigma onge nying momiyo luonge go jakom Raila Amolo Odinga amor kaka osebedo kotayo chenro mage and inyalo paro sigana kama jakom Raila Amolo Odinga ae nyaka koro chop samo koro chope kawuono ma koro telo chime ma onge gimo nyalo badho koro asebedo kabedo iluongo ni japuonjre mar siasa and thothne asebedo ka go siasa mar bedo piny mesa tindiko wane thothne nyalo luongo ni think tanks koro no gik sama naneno ni mondo mi aber sama ber mondo mi adhi adonje gima kisungu luongo ni active politics number 1 nitiere thuolo maduong' ne an kaka ng'ata e Kenya ka emomiyo ka ng'iyo pap kacha to neno ka wachung' ji mok tis na par and kaka thothne unyiso wa pile ni we are the leaders of tomorrow kora one day to live up to the promise and maduong' moloyo aneno kaka osiepena kod owetena nyiminena kod minena kaka samoro giwuok kachiel ka gidhi manyo an chenro margi to kod yuto moko osebedo kodhi motegno ahinya to naneno ni kadonje thuolo mar telo an kaka jo to gi connections ma wan godo to go fungu mar bedo connections mun go ginga personally man godo to gi ofungu ma bende kom mar bunge no kelo wanyalo kelo dongruok mapiyo ne jowa kotenre kod weche mag somo kotenre kod weche mag thieth kotenre kod pito kod arita an kaka ing'eyo awuok Ugis to Ugis for a very long time mosebedo kod chandruok kod pek ma arita mok ni kare mago kisera mago mbulu ma bende sichako uso jasiasa nyaka bed ng'ama jambola nyaka bed ng'ama dhoge mit makora jonyiso ni mbi ma bende ni yude Nyakalondo mar Ramogi mamiyo ni kata ni wuok oko e paw siasa ok ane ni en mbi chutho to atimo erokamano ne thuolo na ma bede Nyakalondo na yudo ka nyinga mara joke dhi wuotho godo oko to thothne oko en nying ma ji ok okia so en nying ma ji ong'eyo mano e siasa ibo fwenyo ni en achiel kuom gima gidonge iluongo ni advantages weche mag siasa koro naneno ni mondo nikech ambe an ng'ata kaka joma moko koro ni en gima ni kare nikech achiel kuom gik mamora in my amor kod and again ni wabro twak kendo watache 10 point agenda mag jakom e manifesto ni manyoro kore manifesto mamara ambe an kod gimiluongo ni 7 point agenda manifesto no wani nyiswa mana kwa dhi nyime kata kamano we wawinje duonda Selaimba kawuok e county ma Kisumu Selaimba juma thoth kan waketo posters odiochieng' manyore mbui magwa nagi wacho ni wachwale penjo ni nang'o miyo ni Jofwambo ma bendo kinyi makawuono adhi bedo godo gi twak no wuok e paw fwambo ka koro gisani gidonjo e paw siasa mari bende neno mbi koso nang'o miyo ni wuok e fwambo ka koro donjo siasa Jofwambo wadwa anyalo nyisi ni gimomiyo nadonjo e siasa ok en nikech mbi masebedo godo e ute mag fwambo nikech an kaka Selaimba
asetiyo ute mag fwambo kuom thuolo mar higni 18. Gimomiyo nadonje siasa en dwaro mar jopiny. Iyudo ka e kinde mosebedo ute mag fwambo gieki, japiny timo yiero pile ka pile sama ji odhi yiero. To japiny kosetimo yiero, bang' dweche 3 kata 4 kamaendi, gichako giduogo e ute fwambo ka igonwa simu ka giywak ni jotelo mane giyiero ok otiyo negi e yo makare. Omiyo sama intiere ofis kaka jafwambo, seche moko untiere Nairobi, ok unyal yudo thuolo makende mar romo kod jopiny kinde ka kinde ka gibiro manyo kony koa kuomu nikech chandruok ma gintiere godo. To an mosebedo Kisumu ka iyudo ka japiny sama nyathi olewo moko dhi e skul, obro ringo kobiro ir jafwambo manyo school fees. Japiny sama tuo kete piny moko nyal yudo thuolo makende mar yudo pesa mar thieth modwaro, obro ringo iri kaka jafwambo kobiro manyo kony. Japiny ka nitiere wach moro modiye to dwaro mondo oyudie paro moro manyalo hoyo chunye kata ng'ama nyalo ng'ado ne rieko, oringo kobiro e od fwambo mondo mi ong'adne rieko. Koro napenjra niya, ka japiny nyalo bedo ni yiero jatelo, to jotelogi chamo msara ma jopiny ema chulo kod osuru margi, to jotelogi ok nyal kelo lokruok e ngima jopiny manoyierogi. Ang'o wamona temo mondo mi amany kom mar Siaya County mondo lokruok ma japiny osebedo ka dwaro noendo oyud kokalo kuoma. Mae gin nadonje siasa jaber. Siaya kanyo bende naneno jochung' mopogore opogore ka nowuok. In nichako mana gi MDG. ODM ni bende chuo mach kata nochuo chieng' e kinde ma bende ni luto ombulu. Korka kore nang'o mini donjo MDG kopogore kata mana gi parties moko ma bende nitiere gi huma e Luo Nyanza. Adonyisi ni kidhi e register mar political parties Kenya kaendi, ibo yudo ka wantiere kod parties ma kwan giromo 90. And the latest one mobedo registered mogik en Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ma bende jakom dhi laro godo kom mar president Kenya e yiero mabiro tarik 9 dwe mar 8. Kuom parties 90 gieki, wang'e maber ni kaluka endi humb ODM osebedo kalak, kendo inde mosekalo dhano osebedo ka paro ni kok ichung' kod otikono mar ODM to in ng'atno ma either igori kod jakom kata ok idwar party. But adanyisi natemo chung' kod party no mar ODM, matemo consult kod a few friends ma bende gin party leaders mag ODM. Tiyudo ka negidinona magi kamora mora midhie to ginyisi ni ODM oseloso lineup margi mar jochung' magidwaro mondo gitim ang'owa mondo migidhi ti godo. Omiyo nawuoyo kod Mheshimiwa David Ochieng', akone ni Mheshimiwa, agombo ni mondo adonje siasa. To joma sewuoyo godo ma bende gin officials mag party mar ODM ma gin osiepena magita gidil, dino na gikona niya ODM oseloso lineup margi. Be nyamiya thuolono makende mar chung' Siaya mondo alar kom mar mine gi otiko mar MDG. Ung'e maber na party mar MDG en party matin. Nyocha ko bedo registered kaendi 7 December 2016. Omepoti en party ma pod ekore kadongo. To kano nyisa ni Sela ada mithulono makende madhi laro kom mar Siaya County woman representative. Tang'eyo ni ya huma misebedo godo e ute mag fwambo ibiro kawo kom ni kendo ibiro telo ne jo Siaya kaka idwaro. Omiyo an jabera nyalo nyisi ni kata mana nomination fees mane ji chulo nokachulo, party leader mara nokawo ting' mar timo gimoro amora wirani mondo mi one na bede ballot tarik 9 dwe mar 8. Erokamano ahinya Sela, wawinje yo makare. Josephine Sirega kinyalo mana winje yo makare. Kaunti ma Migori kanyo bende ahinya lemo mar woman rep, mano lemo mar od bura e kaunti ma Migori. Bende naneno ywaruok makoni kod kocha ka nowuok ka moko kuom jogwe ma bende nochung' nowuok oko ka bende wacho ni yiero makamano nokotim e yo ma huyanga. Korka kori welo kanotim, ang'e ayanga ni chung' kod otiko mar duond bura mar ODM ma bende gisani nokiyudo e welo. Nino no welo ni notim e yo machalo nade? En adier ni Sharon ni en gima nitiere lela ni yiero kata welo mar duond bura mar ODM ahinya e kaunti ma Migori ne okotimore e yo makare. En gima nitiere lela kendo en gima kata mana no kelo nonyuolo weche mopogore opogore to kata kamano endo ne osetimore bang' kane osetim welo mar ODM ahinya e kom maneno mar woman rep e kaunti ni kaachiel kod mago mag MCAs. Gima thoth ne ng'isa kendo an nawuoro ni gima thoth nomiya mana puoch kod pak kane ging'isa ni Josephine Achieng' Sirega Nyanding Opanga, kare in chal ka gima niseneno gini chon kaka gima ne dhi timore.
to an wacho ni an adwaro ni mondo mi ayud thuolo makare mondo mi achop ir jopiny. En adieri kata obedo ni ywak ne nitiere ka kod kacha, welo ne otimore kendo ibiro yudo ka kaunti ma Migori ne en kaunti ma bende nonyenyore lela ahinya kata nonyenye lela e kinde mane kaluwore kod kaka duoko mag welo goendo ne otimore. To an amor ni kaka nawuok kendo ing'eni kata mana johera maga ne ok obedo mamor kendo ne gitimo penja ni to ang'o momiyo iwuok ma ok idhi e welo. Johera maga mathoth mane dhi e seche mag welo to giwacho ni wadhi wamanyo picha ni kanyo endo e tablet ok waneno. Jomoko bende ne wacho ni an koro kane ok aneno picha ni an koro naweyo ma ok bedo e welo noendo. To nang'iso gi ni thuolo nitiere ma en mana welo pod wantiere kod yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Omiyo nasingo negi kendo anyalo paro ni an achiel kuom jochung' e kom mar mine mane okuongo lando wach mar independent. Ing'eni e kaunti ma Migori ka ni Sharon wantiere kod jochung' 4 ma ochung' kod independent e kom mar mine ni. To an achiel kuom jogo mane olando kata ka pod ok otim welo nikech nadwaro mondo mi oganda kata jo kaunti ma Migori oyud thuolo makende mar mondo mi gitim yiero makare kaluwore kod kaka welo ne otimore. Lando okang' makamano kapok welo tim tiselando ni biro chung' kar kendi, nionge gi adiera ni biro wali koso? Naneno kaka ing'eyo ni kaka Jofwambo bende nitiere gik mathoth mokalo ma wang'eyo Sharon. Ne waneno kaka mokwongo inyalo paro ka seche mane wadhi timo welo niendi, mokwongo ne gibiro gi wach mar opinion poll. No opinion poll moro notim to inyiso kaka ne opinion poll niendi ne wacho. To ne gineno ka gima ne gidwaro ni mondo mi giti kod opinion poll nikech ing'eyo ni duond bura mar ODM ne giwacho ni gintiere kod yore 4 ma oyienegi kata ma chik oyienegi ma ginyalo timo godo welo, ka achiel kuom gi ne en mano endo mar chiwo direct ticket, moro bende mar universal suffrage mano endo ma oganda dhi mondo mi odhi oginene mondo odhi ogo ombulu ne jochung' mago magidwaro. To naneno ka inyalo paro ni duond bura mar ODM ne ochiwo direct ticket ne jochung' magi mathoth. To seche makoro ne giwacho ni mondo mi wadhi welo mar kom mar mine kaunti ma Migori, ibiro yudo kane en koro ne dakika mogik. To naneno kaluwore kod kaka weche ne chalo, nawacho ni ok adwa ni mondo mi abed kod ywaruok e weche mag welo gi, we achom jopiny achiel kachiel mondo mi akwagi thuolo nikech chik oyie mondo mi jachung' nyalo chung' kod independent. Kamano Sharon. Sirega nyakwara moge jwang' par ni nyalo riwori kodwa e twak makama kioronwa ote namba mag simu ntiere nono kanyo, ntiere mbui ni kanyo, e TV bende nyalo mana neno ge kanyo bende. Namba mar SMS 23600 penjo mora mora mabendo kinyi makawuono diher mar mondo mi apenja Jombuta Josephine Sirega kanyakla gi Sela Aimba. Parni Facebook bende yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. Kabina nino ka ote mathoth donjo, ote mathoth ajon tiere thoth jima bende penjo ni Jombuta timo campaigns mage kanye? Campaigns maga atime constituency. To kaki ng'eyo constituency en kama duong'. To de bedi kuonde te at the same time. Ko ete mona kama nyalo. Bende it is important mono japinyo ng'e ni from the perspective ma jachung' kan kama. Samoro koyot matin. Titemo mana kama nyalo. Monde go kama nyalo. Yes. Koyot bende moko kuma chiedh nade mabende ukadho. Chiedh nade nitie. Chiedh nade nitie kendo gi ng'eny mathoth mokadho. Aparo ni thoth ne jowa ok ong'eyo ni siasa ok en tugo. To ka ok en tugo to nyaka koro ket maino mari gi sinani. But gima duong' en ni kan wasebedo cleared sani endi no wayudo communication mowuok from constituency returning officer marwa ma verify our campaign schedule ma bende no chakore ayanga odiochieng' ma nyoro gi nyocha. Koro gisani
to yiena mondo mi atim mos ni okane campaign trail nikech nayudo gwel makende mondo mi aringa chop Nairobi bedi wang' nyong'ong mar Ramogi TV. Yes. Erokamano ahinya. To Stella Imba, ang'eni achiedh nade makoni kod kocha bende ok kosi. Moko kuom achiedh nade ma bende iyude seche ma bende idhi nyime gi campaigns magi kata seche ma bende gisani koro igolo gudu mar fwambo kidonje mag siasa. Gin kaka mage? Erokamano ahinya Jofwambo wadwa. Nyaka nadonje siasa. Anyalo nyisi ni pok ayudo challenges mang'eny ahinya. I think ni challenges maseyudo nyalo bedo adek kende. Achiel en ni nomination yuto tim chien kaendi. To kano tim nomination, jopiny noyudo ka josiasa manosetiyo yudo ka gin joma noseloso mwandu ei siasa kaendi. Koro jopiny noseng'iyo gi gimoro ni iyuko negi jamna. Ing'eyo maber ni ng'ama jafwambo ok en ng'atno moseloso mwandu moro mang'eny ahinya makoro kidhi ir jopiny to ginyalo yuko jamna kaka in iwuon midwaro. Koro ing'e ni expectations mag jopiny kowinjo nyingi kaka osebedo kowinjo kuom thuolo mar higni 18 mokalo e radio, en ni Stella Imba ni nyinge duong' humbe lach, onego bed ni en ng'atno manoseloso mwandu kabisa. Koro wach mar yuko jamna kaluwoni oda bedo mang'eny ahinya. But ada nyisi ni aparo ni bedo e ute mag fwambo geki be okonyowa in one way or the other. Kozi iyudo ni nitiere kuonde moko makidhiye to jopiny nyisi ni nyara Imba in gima wadwaro, kelnwa mana bana, kelnwa mana posters, to wadwa maneno sura mari kende, ok wadwar gimoro amora kuomi. Mano romo nyisi ni jopiny ool kod telo marach mayudo ka gisebedo ka giyiero jotelo mok tinegi. Mar ariyo, an kaka Stella, ing'e ni ng'ama chung' godo en incumbent mosebedo ka tiyo e komno kuom thuolo mar higni 10. Oseserve for 2 good terms. Tiyudo ka nitiere jotelo moko ma kosetiyo kuom higni 10 to paro ni komno en kom monego bed ni pod otiyo atiya kata obedo ni ok otiyo ne jopiny e yo maber. Ung'e maber ni affirmative action seat ma bende en kom masani koro wawuok oko gi Josephine Sirega kwa manyo niendi. En a revolving seat. Mangeche ni ya ng'ama miyo kano osechung' mose at least osetiegore siasa iwinjo. Onego bed ni omanyo kom machielo mopogore kod mar woman rep to e mano ne mine mamoko kata rawera moro kata ng'atno modak kod ang'ol. Koro iyudo ka kaka nadonje siasa wan ji aboro kata jochung' aboro malaro kom mar woman rep Siaya County. Tiyudo ka an ema jachung' kata the incumbent oketo maino mare kuoma. Kidhi e Facebook sani ibo yudo kolos na Facebook accounts adek magin fake Facebook accounts. Oket manifesto mok en mara, tikete odhi viral, tiwacho ni manifesto masela opogore kod manifesto mar woman rep. Manifesto masela oloso en manifesto mar governor. Mano romo nyisi kaka am a threat to the incumbent bende osebede kom higni 10. Kaito ing'e ni kano donje siasa, at first nitiere jomoko mane iketo kata mana e social media, e Facebook gini, e Twitter gini, mane diro yang ka kacha mondo migi scare igodo mondi ae siasa. But ne gido ka an bende ing'e ni siasa dwaro a very thick skin. Odoro ng'atno mosendhono pien dende moyudo ka en pien dende motegno ma kata de gibed mane giketo ni obadho mage to in ok idewogi. Koro gitimo atima gigi magitimo e social media gi bloggers gigo eko, but in ok idewogi iwinjo. Omiyo mage moko kuom challenges maseyudo. Ayany moko mayanyo godo ji e Facebook gieki mabe waseng'iyo godo bet ndiko badhowa gi yenya ng'etsiri e social media ka be yudo ka nitiere jomoko be gin undecided, pok ong'eyo ni ogone ng'ano kura. To kaka oneno ka ng'ato yenyo owacho ni kara ng'amiyanyo niendi ema dhi gone kura. Koro gimiwa mana kura gayany goiko. To Stella jok badwa ni yuk negi jamna, omenda mag yuko jamna gi bende uboro muna nyisiwa ni omenda mag yuko jamna gi bugolo kanye. Campaigns ng'eni bende dwaro pesa. Mago duto te wani nyiswa. Josephine Sirega County ma Migori bende komar woman rep anno koywayo jochung' madirom 6. Sub counties ma Migori bende thoth gin sub counties madirom 10. Campaigns magi kidhi godo nyime achiedh nade mage ma bende diyudo? Erokamano Sharon, County ma Migori nitiere kod constituencies kata sub counties aboro. Inyalo paro ni wan nyaka ani wuothe sub counties gi duto te mondo mi ichop ir jopiny kendo mondo mi iyud thuolo mar uso negi sera magi. Ok yot ahinya mana kaka nyawadwa Stella Imba iwinjo ka wacho kanyedo Jofwambo wadwa Stella Imba no ing'e ni nondikwa kod tich odiochieng' achiel. To ng'eyo kaka wasewuotho e wuoth mar fwambo kod keyo. Adieri fwambo gi keyo ok wanyal wacho ni wantiere kod resources mathoth. An kaka Josephine Sirega ase manatemo bedo kawuoyo mana kod osiepe matin kacha
majolo wani kich pesa ma wanyalo yuko godo jamna ne jopiny waonge godo. Wan wawuok oko kaka an awuok oko mondo mi aus sera maga ne jo kaunti ma Migori mondo mi gimiya thuolo mondo mi atagi kendo mondo mi atine gi komni. Mana kaka iwacho ing'eyo ni kaunti ma Migori komar woman rep nidi olombo jochung' mathoth mokalo ma gin jogo mago mantiere gi pesa. King'iyo kata families mago magiae gin families manitiere gi pesa ma giseloso pesa kendo thothgi gin families ma bende osebedo ka tiyo county ma Migori kaendi kendo nitiere nyaka jo ohala jogo mago malwetgi bobo e yore mago mag yuto. Ing'e ni county ma Migori ka bende ma wantiere nyaka kod first lady mar county ma Migori ma bende owuok oko mar manyo kom manendo mar woman rep ni. To nikech ing'eyo ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod ratiro Sharon mar mondo mi omany thuolo mar mondo mi otajo piny e kom manendo ma odwaro. To gima ka wadok chien kata ka wang'iyo malong'o ahinya ibiro yudo ka kom mar woman rep ni en adieri ni en affirmative action seat. Affirmative action seat en gino manolos kaka chik mondo mi mine mathoth oyud thuolo manendo mar mondo mi gidonje telo. Nikech kata ka wang'iyo malong'o adieri biro yudo ka kaunti ma Migori kaendi mane Dr. Pamela Odhiambo mane en woman rep ma kaunti ma Migori ne ok chung kendo mondo mi ochako lar kom ni. No wuok mondo mi odhi olar kom manendo mar governor. Nikech no neno ka oseyudo mijimo. Kom mar affirmative action ni en mana kom ma ang'eyo kaka asebedo ka afuono kendo asebedo ka ang'iyo en kom manendo mane miyo mine mijimo mondo mi mine mathoth oyud thuolo mar bet e telo. To ka koro waneno nikech kata kidok kata mane county ma Kisumo Rosa Buyu mane en woman rep ma Kisumo koro no wuok kendo koro dhi laro single constituency. Waseneno kaka mano endo timore kom mar woman rep en affirmative action seat. To gima kendo chak mako dhoga en ni mine ma bende oseyudo mijimo kaka miyo ma waluongo ni first lady ma osebedo jaod governor gisebedo e telo kuom higni 10. Maendi en office ma oyangi kod sirikal ma osebiro kod allocation kendo yudo sir mopogore opogore. Waneno ka joma chalo kamagi gin jogo ma koro onego bed ni laro kata kom mar governor. Onego bed ni gilaro kombe madongo dongo mondo mi gimi mine mamoko thuolo mondo mi giyud mijingo mar mondo mi gidonje telo. To en wach malich ahinya ma en gino ma japiny onego bed ni ng'iyo makare ni mine mago ma oseyudo mijingo ma onego bed ni chorore malo mondo mi gilar kombe mamoko mondo mi gisir mine matino ma apiny bende mondo mi oyud thuolo mar donje telo kendo giduogo kendo gidolore kod mine matindo e kom kaka mar affirmative action seat mar woman rep ni. Mano edo chalo mana ng'amo nyalo mana winjo yo makare mago migin mine tiwacho ni kila ng'ato nigi ratiro mare kata bed ni en gi mbi machalo nade to kor ka kori achiedh nade mar omenda kata mana sani kiwacho ni nitiere gi achiedh nade mar omenda be naneno ka moko bende wacho ni isebedo kata mana kitiyo tij fwambo kuom thuolo malach iikore yo machalo nade kata mana gitimo campaigns magi omenda magi igolo kanye? Kaka wacho wasebedo mana ka wayudo sir koa kuom osiepe kaachiel kod wede ma osebedo ka sirowa. To ok anyal wacho ni antiere kod omenda ma yuko jamna ne jopiny. Nitiere joma yuko jamna adier to seche moko wanyalo dok chien mondo mi wang'i anena ni pesa miyuko jamna gi ginyalo bedo ni gin pesa mag jopiny ma onego bed ni ne itiyo ne godo jopiny chenro mag dongruok. To an kaka Josephine Sirega ok anyal bedo kod luoro. Asebedo ka yudo sir kuom wedega ma osebedo ka e yore mago mag omenda giolo na mafuta bar mondo mi awuoth. Nyoro ne antiere e sub county ma Kuria West kama na adhi mondo mi adhi awuo kod wetewa ma Jokuria kendo kakwayo gi thuolo mondo mi gigona ombulu tarik 9 dwe mar 8. Omiyo mano e kaka anyalo wacho ni asebedo kakonyona. An nachako campaign higa mokalo dwe mar 11 Sharon ma weche mag nomination nobiro ka kendo sani edi pod wadhi nyime. Kamano kaka wasebedo ka watimo to kata kamano ok oyot ahinya to osiepe kaachiel kod jopiny moko ma bende osebedo mana ka ji wacho ni nyandingo panga in wateri gowi in wuogoko gik ma isebedo ka iwacho kendo isebedo ka ipuonjwa moko misebedo ka itimo mane ma wateri mondo mi dhi timo. Omiyo in kata ok yukonwa jamna to wan waikore mondo mi wateri nikech wang'e ni dhi timo. Mana
ahinya wawinje yo makare kapok adok ira Jombuta. Sela imbe dena injo kiwacho kanyo ni jomoko dwaro ni yukne gi jamna. Ang'eni sani utimo kata mana posters, ugolo posters, itimo campaigns, yani gi sub counties madiroma auchiel. Pesa ni igolo kanye kapok wako yo matin? Erokamano ahinya Jaber. Gima daher nyisi ni an kaka Sela Imba, actually fwambo en kaka side hustle mara. Gima timo tege kopogore kod my main hustle makelo na yuto. An kaka Sela gima kelo na yuto mara makonyo godo oganda mar Luo madwaro kony kwa kuma to kod an kaka Sela. Osebedo ohala. Atimo ohala mar supplies, atimo interior design, tatimo construction. Mano ohala masebedo katimo. Omiyo pesa mara mar campaign, part of it wuok kuom ohanda, to a bigger percentage mar pesa mara mar campaign nyaka adonje siasa. Ena funding from well wishers, magino sipena bende yudo ka nalosa network godo either through business, kata ute mag fwambo, to kod wede na my immediate family members. Omiyo an go sipena mosebedo kochung' koda, miyudo ka ng'ato nyisa ni Sela, adaloso ni banners kata 50, yudo ka ng'ato nyisa ni Sela adaloso ni posters, Sela chieng' makama idhi kanye, anyisa ni adadhi kanisa, aoro ni siling 20 kanyo, dhi gol sadaka. Omiyo adanyisi ni osiep minano niendi, tindi njoka Jaluo wacho ni osiep nyalo konyi moloyo wat. Adanyiso ng'ata manena odiochieng' makono ni puonjre uru nature friendship, ji orito osiep. Nikech an sir maduong' maseyudo en maseyudo kwa kuom immediate family members maga to kod osiepena mosebedo kochung' koda e kindeni mar campaign mar neno ni giga ochopo kare. Erokamano ahinya Sela Imba. Nyakwara Ramogi jwang' par ni chenro makama inyalo yudo achiel kachiel mbui maro mar Facebook, ornwa ote mora mora mabendi dwaro mar mondo mi apenj Jofwambo mabende antiere godo okinyi makawuono koriwo Jombuta. Sela Imba kanyakla gi Josephine Sirega. Par ni ote makama gi oro namba mar SMS 36000 mbui mar Facebook yudo Ramogi TV. Aneno ka thoth ote bende gin mago magoyo nu debe. Kokamano wakoyo matin bang'o yo matin abiro somo moko kuom ote mabendi yoronwa okinyi makawuono. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Insecticide aerosols gin yedhe mag nego chwarni kod kute mamoko manigi teko mang'eny mokalo. Igabich ka igabich, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mibadhi no kawasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore, nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho.
An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Nyakwar Mugajuang machiegni e okang' mar ariyo ma en twak e chal mar chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama bende thuond wach ma bende wantiere godo kinyi makawuono. Wayudo thuolo mar twak kod moko kuom jofwambo ma bende gisani koro osewuok e fwambo ka bende giriwore kod siasa. Kinyi makawuono yudo thuolo mar loso gi Ajombuta ma bende antiere godo e studio marwa mantiere buore Nairobi. Stella Imba kantiere studio mantiere kaunti ma Kisumu. Kanyakla gi Josephine Sirega ma bende watudre godo achiel kachiel kokadho e yor tudruok manyasani. Nanyisi ni orno moko kuom ote ma bende gisani adhi kawo thuolo mar somo moko kuom ote kama bende abiro chiwo thuolo ne Ajombuta, Sirega gi Stella Aimba mar mondo mi giduok moko kuom penjo ma bende okinyi makawuono ioro. Penjo mokwongo ma bende aneno ka owor gi Dominic Ochieng. Wacho ne owinjo makare kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wacho ne Ajombuta umbi pek. To penjo en ni kapo ni oloyi idok e fwambo koso oyo. Mano en lalo mobro kadho kwase gi kanyo. Itoni ka use gi kanyo kubro ng'eyo. Kwase gi kanyo kubro ng'eyo. Kwadhi nyime nitiere Kilion mawuok e gwenge mag Kisumu. Openjona ni jofwambo thoth gima bende odiochieng' makawuono loso godo gin mana jo independent. Party noluoko ukoso nang'o nikech ang'eni kata mana e okang' mokwongo nitiere moro ma bende aneno ka jal moro penjo kae ni bende ne in ja party kata pok ni dhi e welo kapok ni chiwo dwaro mari mar chung' e koma. Korka kora sebede party mar ODM kuom thuolo marabora. An gi certificate ma puodha ni an life member. An gi life member number. Koro mago nitiere to part maluoko ok apar ka party naluoko wa. Because ing'eyo ni system ka system ni kod wage ka kotimo chenro mage. So party it is at their own discretion mondo mege pang mondo gitim chenro marot gi kaka gine mag yiero. So kane giseyiero kaka giyiero no wan ok apar ka wanyalo gore kod chama. Erokamano ahinya. Stella Imba Junior Rausemeji openjo no winjo wa maler ka intiere mwingi wacho ni apenji ni bende kapo ni oyombi inyalo duogo e tij fwambo. Ang'o momiyo gichako mana gi koyombo? Ang'o momiyo gipenjo ni kwayombo? Duok na winjo. Aparo ni penjo monego bed gipenjo en niya. Ka wayombo tang'o modhi timo ne jopiny. Manifesto. Ano kadwaro penjo mar koyomba nikech ok dhi yomba. Ito nok dhi yombi. In ma IBC bilandi. Ko kamano korka kori Sirega into di wachi ang'o nikech penjo ba kamano riwo ute. Kamoro kiti wan ana won kaka Josephine Sirega ana nadhi yombo. To ing'eyo ni penjo ma jawinjo waneno penjo, ing'eyo ni wabiro ka wachopo dho aora kanyo kochopo sama koro wadwa ng'ado. To obiro bana yudo duoko ne bo bira e yo. Wewe utaniambia time ya kucheza hizo feedback tuko nazo. You are on, mic on. Ote pod chalo loka. Penjo mabende nantiere godo. E kinde mabende sani unduto te Ajombuta ni selando ni IBC osepuodhi. Stella Imba bende nacho na IBC osepuodhi. Kanyakla gi Josephine Sirega. Ang'eyanga ni kom mar od bura kanyakla gi mar woman rep nadwaro sei maromo 1,000. Wuodhu no chalo nade? Ajombuta kachako kodi. Wuoth korka kora ne ok en wuoth mayot. But chien kacha ne wago mbaka kuonde mwanwang'e konyruok magwa kod kakwa campaign kwa nyalo riwe kod penjo mipenjane. Yiena mondo mi awachi ni achiel kuom gik mane konyo ma okonya en ni thoth jok mane oketo na sei maggi no yie koda nikech ang'ama ging'eyo to sera maga ne jok maseromo godo mabedo godo piny mawuoyo godo bende oyie kuom sera maga. Ko nitie jok mane keto na sei nikech osiep to kod herruok magin godo koda. To nyaka be irome kod tama moro ma nyaka ikete gimoro piny eko keto ni sei. Iwinjo. To mano ne ok omono wadhi mondo mi wamany sei
mane idwaro kod IBC kaka ing'eyo ni idwaro sei 1,000 anyalo paro ni sigana no en wuoth maratego makoro sei ka sei kanyo ni yuko jamna matin sei ka sei nitie jok mabiro koni mondo yuk gi jamna iwinjo to nitie jok moko moko ni ajo anto ma atimore nikech an kodi kod geno mondo kokalo kuom giri ni mondo wabede kod sigana moro ni kare nyalore mondo nyathi moro mama gi samoro tongo ni bath ndara bendo bede gi hope ni embe chiemo nyalo bedo gini kora keto ni gini mondo mi idhi bed nwara nyisi malo kanyo to jamna to nitie kuonde manyaka ni yuke jamna kendi yuke matek kabisa ok yuke mos yuke motegno erokamano ahinya Stella lakini mari nochalo nade nikech wang' ni IBC noketo kama tek sei kata mnake manyo en sei mabende biro gi photocopy mago mag ID namba mar opande mari 1,000 gi kani luorori e gwenge mage ang'ini Siaya kaunti gi counties auchiel mari nobedo nade Adwa nyisi ni mar opogore kod mar Ajoto kod Josephine. An kanisa mar nomaya no kalemi. An nabiro gi direct nomination ma party, main Movement for Democracy and Growth kata MDG. To an nomiya direct nomination gotikono mar MDG nikech nalaro kom ni e Siaya County kenda maonge ng'ata mane ochung' godo kalaro kom mar mine kata Siaya County Woman Member of the National Assembly. Omiyo an nabiro kod direct nomination ma party. Again, kata kana dika IBC, na bedo cleared within 5 minutes asetieko gimoro amora ka IBC. Erokamano ahinya to Sirega mari nochalo nade kika we yoko e okang' makama. Ne oko bedo mayot ahinya adieri ng'eyo ni kaka bende okora bende osebedo mathoth seche moko idhi nyiso ng'ato no mi photocopy mar kipande ne ok ong'eyo ni to idhi timo nade to atimo erokamano ahinya ne jomigori mabende nyochiwore ma omiyowa kipande megi kuonde mamoko Sharon wang'isi e kaunti ma Migori ka kaluwore kod lwedo mago mabup mag jochung' mamoko dhano ne dhi to tero mana kipande tiwuoyi mane 1,000 itero photocopy mar kipande tiwuoyi mane 1,000 to nitiere jopiny mabende nitiere kod winjo ma ong'e ni adieri maendi watimo kaluwore kod kaka chik manyocha noket kod IBC omiyo ne watemo mana mondo mi walos kodgi kata kamano ne ok en chenro mayot ahinya anyalo paro otieno mane onindo ni kinya tero otesega ka IBC ne ok wanindo ne en tich mane watiyo otieno nikech photocopy mag kipande gi because ni nyaka ing'e nena ni to codes mag constituencies ma supporters magi gi en mane omiyo ne en tich mane watimo otieno thuru to kata kamano wago erokamano ahinya kaka anago erokamano ahinya ne jo county ma Migori mamoko nochiwa kipande gi mamoko ne lara wacho ni nyandingo panga dakise kaw mara jomoko ne dhawo ni nyandingo ambe nyinga nitiere kanyo omiyo ago erokamano ahinya nikech ne ok wanyal kawo ji te ne idwaro mana mondo mi wakaw 1,000 to ne wakalo process noendo kata kamano ne ok yot to watieke kendo sani koro niendi wane okang' machielo Banainya Stella kani winjo yo makare penjo mana penji to nok idwoka yo makare ni nyisa mana ni yudo direct ticket ka wuok e duond bura mar MDG na penjo mana ni sei kani choko sei madero 1,000 mabede koro ni dwaro mar mondo mi jogwe mabende ringo laro kombod bura gi maguman rep ochiu mari no bedo nade process mar puodho jochung' kaka no puodhi mari na chal nade Kisayudo direct nomination mar party. Ngecheni you don't need the say or signatures mag jopiny. And no kabedo involved in that process mar choko say kata signatures mag jopiny. Erokamano ahinya bende parni nyakwara Ramogi jwang' moko kuom ote mabende ioronwa okinyi makawuono ote thoth ka magi gin ote mag manifesto to kapok achopo kata manifesto mabende untiere godo okinyi makawuono moko kuom ote mabende abro somo achiel kachiel e TV mabende gisani koro odonjo ka bende abro chako gi moko kuom joneno magwa mabende oro ote gisani Abro chiko gi engineer Lazaro Kanyambok mabende wacho ni Sharon adwa wacho ni tij fwambo kod politics are almost the same. Most of the time gitiyo tij gi it jopiny on political matters. Anamiyo gi mana lwedo motegno erokamano ahinya.
Janno machielo Ferdinand Ole Juma iwacho ni mosna jombuta kod Sela Aimba kanyo. Konegi ni wasiro gi lwedo kendo gidhi mana mbele. Yero kama na inya. Janno machielo iluongo kanyo kopogre gi Ismael Owiti Ayoma. Iwacho ni in Ismael Owiti Ayoma moloyo to alamonegi mondo Nyasaye otimnegi ng'uono kendo otelnegi. Janno mara machielo to wachango wan gi Mike Don Tony mabende wacho ni penjna ajo ni to oneno ka yamba siasa dhi nade piny osekaw kore. Penjna ajo ni to oneno ka yamba siasa chalo nade. Jo idhi duoko mano. Wakili Nyoremu iwacho ni wuok Ruai Nairobi. An kucha en madala kendo Sela oromo gi Women Rep Siaya County. But nesirega gi ajo alamonu ni let the winning be your option kata your portion. Ero kama na inya. Kopogre gi wakili bende wantiere gi ote mathoth. Mana kinyalo duoko penjo mabende no penj kanyo. Penjo mar yamb siasa yiena mondo mi agone kotanore kuom ngero mono gonwa ni ka nyang' wuok e pi to koni ni kamongo tuo nyaki believe kuome. So yamb siasa mara kod kaka setime nyaka sani aparo ni siasa ni maber. Achopo kore manifesto odiochieng' manyoro gai mar ODM Raila Odinga nolando manifesto margi. Koro chenro magu kachako ramna gi Sela nikech ni seduoka koro. Sela manifesto ni kata mna chenro mari mabende idhi godo kaka Women Rep e county ma Siaya oriwango. Wathulo no makende mar nyiso jopiny mokom gigo mabotimo ne gipo nono ni gibro yiero watari kochiko dwe mar 8. Odiochieng' manyoro nyineno ka moluor Raila Amolo Odinga bende dilaro kom president e thuolo no mar 5 gi party no mar Azimio la Umoja o unveil manifesto mare ne jopiny to gimanyo mora a 10-point agenda manifesto mar jakom any it's people driven. This is the first time yudo ka jatelo mar piny Kenya owuok oko kadhir jopiny kao paro mar jopiny ni to ang'o ma doher ni mondo otimne jopiny po nono ni jopiny bro yiere. E kinde mosekalo wasebedo gi jotelo ma sika gi jopiny gi manifesto ma jopiny ok okaw pachgi. E gini doka ntere kuonde moko ibodo ka jatelo wacho ni aboloso ndara to jopiny siche moko noseyudo ndara gima gidoro en kata pi modho maler kata jopiny dwaro skunde kata jopiny dwaro yath e osiptal. Omiyo adaka kinde makende mar oro ote mapoch gi pak ne moluor Raila Amolo Odinga to kod running mate mare Martha Karua kuom kaw kinde makende mar neno niya gin jotelo machede kod chuny jopiny to kod dwaro ma jopiny e chunygi ma ok niya gin jotelo madwaro mondo dwachgi mondo gitimne jopiny. An kaka Sela Aimba asebedo ka luoro Siaya County ka nyiso jo Siaya County niya Siaya County nitiere kod kwan jogo ombulu maromo 544. Kidhi Siaya County en achiel kuom counties go eko mabende dhano osebedo ka ywak ni chien kaluwore kod chenro mar dongruok moko osebedo ka dhi mbele e yo makare kaluwore kod wach mar yiero jotelo maonge kod dwaro mar jopiny e chunygi. Ma e moro achiel kuom gigo momiyo wawuok oko mondo mi walar kombe gi mondo wakel ni jopiny lokruok ma gisebedo ka gigombo ni mondo gibed godo thuolo mosekalo. Ing'eyo ni Sharon gi the devolved system of government motere godo sani ok onego bed ni pod kidhi Kaluo tiyudo ka kuonde moko nitie modongore to kuonde moko ok odongore. Kidhi Kitui County, idhi Machakos County, idhi Kakamega County, ibiro penjo ni to pesa ma jogo yudo kwa e serikal opogore kod pesa mabiro Kaluo kaendi kose ang'o matimore Kaluo kaendi momiyo jotelo okel chenro mar dongruok. Antere kod gino madaher weyo kaka legacy chieng' moro achiel po nono jo Siaya County bro yiera. Achiel kuom gigo madaher timo ne jo Siaya County en nono nagero jo Siaya County Siaya Textile Center. Siaya Textile Center niendi ibo yudo ka Siaya County kidhie wantere kod joma mine ibo yudo ka otiegore e wechego mag tweng'o kata gin gi lony e weche mag tweng'o. Ng'ato seche moko en fashion designer. Wantere kod rowere mabende yudo ka otiegore to onge kod tije. Wantere kod jogo modak kod ang'ol mopogore mabende yudo ka onge kod thuolo mag tich. Siaya Textile Center niendi abro gere Siaya County. Kase gere Siaya County kaendi wantere kod jogo mabro ndiko e tich mabo tweng'o donge. To wantere kod jogo mabende bro beta ni gin oko kanyo mabende gin jonyuol mabro nyiewo uniforms gieki koa kuom Siaya Textile Center. Achiel kuom gigo madhi timo en neno niya e Siaya Textile Center niendi wabo nyiewo materials magin affordable to watongo uniforms e Textile Center kaendi. Uniforms gieki wabro supply gi e primary schools te mantiere Siaya County, secondary schools te mantiere Siaya County, wantiere kod KMTC kata colleges mantiere Siaya County opogore mabende tiyo kod uniforms.
sama pesa ni odonjo e Siaya Textile Center kaendi wapo manyo kama pesa ni oketi to nikech pesa mar affirmative action endi nokel ne jogo mayudo ka gin jogo mochando e community ma wich no wil godo jogo ma hikgi oniang joma mine wan kod rowere wan gumod liete wan tiri kod tikie wan tiri kod jogo ma bende odak kod ang'ol mopogore opogore magi e joma onego benwa transform their lives kokalo kuom pesa no mar ngaf kata pesa ma sirikal oro e Siaya County. Gima chelo ma daher timo mana kitieko gima chelo ma daher timo Sharon yudo ka wantiere kod mine mang'eny matimo hala to kod rowere to kod jogo modak kod ang'ol magina gina ng'enygi joma timo hala mar aswekra wantiere kod grants ma ioro gi sirikal monego bed ni loko ngima jogi kokalo kuom ohelni matindo tindo magitimo gigi imiyogi in form of loans ka gisebedo e grube sani kidhi e bank idhi kawo loan in kaka Sharon either idhi kintiere kod title deed kata ibro dhi e bank ka intiere kod logbook oganda no maluo joma ng'eny ibedo ka ng'ato chimo koen gi mtoka to service loan e bank keche niya ok inyal dhi kawo loan kod logbook mari mitiere godo no endo kata kin gi title deed tiboyudo ka en loan mar anyuola ma ywarok to kod gwarruok ng'enye ma ng'ato ok nyal kawo godo hola e bengi koyudo ka joma ng'eny pesa ma gidwaro mondo gitim godo hala en pesa moro matin to nikech chike mang'eny oketi mondo dhano oyud pesa kata access to these loans joma ng'eny ok yudo loan makende mar yudo pesa ma ginyalo timo godo hola koro abonono ni jogo mantiere e grube ma gin joma mine rowere to kod jogo modak kod ang'ol wamiyogi hola ma ginyalo timo godo ohelni mondo mi olok godo ngimagi kendo dhano konyre kaka oganda mondo dhano bed kod lokruok e ngimagi. Erokamano ahinya. Ang'e ni manifesto kata mana chenro ma bende untiere godo anyalo miyou kata mana thuolo ka miyou thuolo sani ok wan watiek kata koka mana abro duogo kodi kendo koka mana Jombuta gi Josephine Sirega bende abro duogo kuomu mar mondo mi bende unyis jopiny manifesto ma bende untiere godo. Nyakora Moga Jong par ni chenro mar mbaka oromo bende waja tudre gi reporters magwa mogoyo tache kor gwenge mopogore opogore gisani ina mar mondo mi adhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kama dhi tudra gi jafwambo wadwa mano Millicent Adhiambo ma bende ogoyo tach. Millicent amusi ni misawa chwal twak e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kaendi. Mana kaka wang'eyo ni kotenore kod twak ma wan go e studio kanyo ma en fwambo e siasa. Wan gi jofumo bende oseyangore e lela ni gin ne gigwe taw ka giweyo tij fwambo kendo gidhi manyo lemo mopogore opogore ma gigeto kotenore kod siasa ma pacho kaendi. Mano omiyo odiochieng' ma kawuono adwa kawo pach jofwambo ma bende wan go kaendi ma bende tiyo mondo ginyiswa ni ang'o manyalo chuno jafwambo mondo mi ogwe taw kowuok e tij fwambo mondo mi odhi olaw kata olar lemo mag siasa oko kaendi. To weche mag campaigns kod pesa chalo nade kata bedo nade gi jafwambo, weche mag welo ma bende osetimore pacho kaendi bedo kod gi nade, to manifestos mage magiparo ni jafwambo kowe tije mar fwambo kodonjo e siasa owinjo ket mage ma oneno kaka jafwambo, nikech wan emwakolo ne ji weche ka walando ni jasiasa ni otimo kama kama, jasiasa ni no bet kama kama, chalo nade machiegni Nyakor Moga Jwang. Machiegni hang na chak kodi mondi lerna ni in kaka jafwambo isebede fwambo kaendi kendi seneno ka jofwambo weteni gigwe taw giwe tijwa mar fwambo ni endi mondo mi gidhi gilar kom kata lemo mopogore opogore mag siasa mag gigeto. Inyalo wacho ang'o e wi ngima jafwambo sama owe mano kodhi lawo kombe gi eki? Erokamano ahinya Mili. An Haron Otieno, an ajafwambo. Anyalo wacho gik moko abich, to kachako gi mokwongo en ni katiba mar Kenya oyiene ng'ata mondo mi omany odonje siasa kendo many kom moro amora mar siasa modwaro kama ka ne chopo chike kata mano kenge ma chik oketo mar mondo mi ng'ato dhi omany kom nieri. Mar ariyo manyalo wacho ni tich mar fwambo kod tich mar siasa gidwa chiegni matin, nikech jasiasa timo tich nero monego bed ni mulo ngima mar japiny gi dhombo luongo ni community work. To koro maeri seche ma ng'ato neno ni otich mosetiyo nieri oneno fuok moro kamoro mantiere e ngima kata ma telo mar oganda, onyalo neno mondo mi odhiyo bende odhi odin fuok mantiere chande kata odhi ores kama ne rach chande. Namba adek, kaka ung'eyo ni thoth jofwambo gin jogi kuma tudore kod jotelo, gidayo dho jotelo gi eki, gisumo paro mar jotelo, giketo weche gi eki kaka mag fwambo gi eki, ging'iyo ngima bende kama nitiere. Ng'ato nyalo gombo ni nitiere kit telo moro moseneno kata piny moro mosesumo kamoro mosefwambo kamoro mondo mi okel mondo mi ober godo ngima mar oganda gi. Koro mano bende nyalo miyo jomoko donjo e fwambo kendo tich mar fwambo. Namba 4 manyalo wacho en ni lokruok en gima ber. Change is like arrest. Inyalo poko chopo kamoro ma ng'ato kono
wuoyo, ase lendo moromo, ase ndiko moromo, ase fwambo moromo, koro ber mondo mi abena chaka dogo lokruok machielo. Duto te gin tich geko mag oganda. To moloyo chutho nitiere gima bende kizungu ni career progression. Inyalo chopo kamoro miwacho ni adieri kama koro chopo ni rita setimo maeri moromo, we koro atem gimoro machielo kata dhia chop koda ka gimidhiero mamoko. Wacho ni experience different challenges kende ngima mara mondo mi ng'ato dhi godo kamoro. Koro duto te gin gige ko manyalo miyo jafwambo mondo mi we tich mar fwambo mar mondo mi odhiyo. To kik wiya wil ma ok awach, nitiere jomoko bende madwaro dhi nikech mau. Neno ka samoro ne maoromo, jomoko wacho ni piny dwaro ng'ato, koro kono hoyo mondo mi adhiyo nikech piny dwara. Erokamano. Machiegni mondo imbi miwa pachi ewi fwambo kod siasa. Kaka inene kaka in achiel kuom jofwambo gi jofwambo weteni mosedonjo machiegni. Right, an iluonga ni Devo Pio, an jafwambo Kisumu kaeri. Gima nyalo wacho e weche mag fwambo gi siasa en ni oyiene kata katiba yiene ng'ata mar chung'. To nikech gima nyalo miyo jafwambo chung'e e weche mag siasa gi luwore kod kuonde ma wawuothe, waneno kantiere rem kamoro, iyudo kantiere nyithindo machandore kamoro, weche mag somo, kinde kaka koro nyocha kaeri nyithindo nyocha join form 1, to iyudo ka appeals kata kwayo nyocha thoth ahinya. To wacho ni an kaka jatelo ka chung' kata koyiera, anyalo dwaro mondo mi akony nyithindo gi mondo mi kik wabed kod akwayo mathoth ahinya e radio, nyaka e wang' jowi kata mana oboke mopogore opogore. Mano to yiene ng'ato chung'. Machielo bende gima gombo ahinya ni kang jafwambo chung' ni mondo mi oyiere en mondo mi en bende okony jofwambo ma owe chien. Nikech ka oyieri to adhiya e National Assembly kata e od bura mag counties gieki, kasto iling' ma ok ikele kata mana bill moro kata mana pend chik moro manyalo konyo jofwambo wetegi ma iweyo chien, en gima ok ber. Omiyo ka ng'ato chung' ma oyiere modhi od bura mamalo monyalo loko pend chik, onyalo kelo bill moro makonyo jopiny, to kele bill manyalo konyo Media Council of Kenya mondo mi strengthen kata mi obed motegno mondo mi okony media houses mamoko machako dongo. Mano nyalo konyo jopiny moloyo ahinya. To gima nyalo wacho mogik en niya, jofwambo bende owek chung' kaluwore kod likes kata mana comments ma ji miyogi e Facebook. Ng'ato inyalo yudo comments kata mana likes machopo kana mana 20,000, but jogo ok gin jogo ombulu, jogo ama bor mokalo, jogo kiai kata. Omiyo en nyaka i-create rapo kata mana bedo machiegni gi jopiny ma idwa chung' ni kata ma idwa telo ni, mago ema nyalo yieri. Samoro ng'ato like pichani to en tiere Mombasa, in tidwa chung' Kisumu. Ng'ato like pichani to en US to in ichung' Kisumu. Koro jogo kura ok onge e Facebook, jogo kura nitiere jopiny mwatiyo negi pile ka pile gieki ma idhi tiwinjo gima giwacho, idhi tineno gima chandogi. Mano gima nyalo wacho. Erokamano nyama chiegni sama yo wawang' wanakaw jafwambo mogik mondo mi embe omiwa pachi kaw kamano to watieka machiegni. Erokamano mili, an iluonga ni Steve Biko, an jafwambo Chimbo ma Kisumu. Gima der mar wacho mokwongo en ni chung' e wach mar siasa en gima nitiere constitution, and ng'ato nyalo dwaro mar chung' ka en capacity. Mar ariyo gima daher wacho en ni tich mar fwambo kaachiel kod siasa gin gigo madhi kanyachiel. Nyiso ni siasa en tijno makitiyo to en tich mamulo ngima japiny, to fwambo bende en tijno mamulo ngima japiny. Koro jafwambo nyalo dwaro chung' kaluwore gi gimoneno katimore e community kamowuoke. Loophole moneno nyalo miyo odwaro mondo chung' mondo okony oganda gi kamowuoke. Mano mokwongo. Mar ariyo, weche mag finance, weche mag omenda, wang'e maber ni fwambo, most ute fwambo mathoth chudo ok ber ahinya. Koro iyudo ka jafwambo mowuok orisano we tich kama notiye obiro chung' bedo gi chandruoge mopogore opogore mag pesa. Iyudo ka pesa bedo challenge nikech inyalo tiyo kuom higni mang'eny lakini pod ok inyal yudo pesa no manyalo romi dhi timo campaigns magi. Koro korka pesa osebedo challenge kaluwore gi chudo mwayudo e kuonde mwatiye. Kaluwore gi chudo mwayudo e kuonde mwatiye. Mano mar ariyo. Mar adek, gima nyalo wacho weche mag siasa gi jofwambo en ni wan kaka jofwambo ok onego bed ni wabedo ni kalende redio kata ka alende TV, to koro anyalo bedo gi paro moro ni jogo ma osebedo ka nena ka jogo mosebedo ka winja mohera kama gona simu pile pile ni gin jogo manyalo bedo ni goyona kura. Ok onego bed ni wabedo gi that perception ni an gi ji mang'eny e redio sama lendo ni koro mano kadhi achung' dala wako kata kadhi achung' kamoro amora ni mano koro anyalo yudo kura mang'eny. Nikech iyudo ka jok mago simu go in idwa dhi chung' Kisumu Central to ng'ato nitiere mogo ni simu mawuok Karachuonyo kata mana Homa Bay. Koro kanyo bende
thothne wabedo ga gi challenges matin ka wan gi paro moro ni jogo mawinjo wa redio mang'eny ka gin jogo manyalo terowa ka wachung'. Otherwise, erokamano, Milo. Erokamano ahinya nakawo nyadendi mondo omiwa pache to ahinya gombo ni omiwa paro kotenore kod challenges ma jofwambo yudo e seche ma gimanyo kombe mag siasa giendi. In kaka jatelo samoro sani neno ka nitie jofwambo mang'eny ma nyidendi ma bende osewuok oko sani gichung' kendo gidwaro kombe mopogore opogore. In pachi chalo nade kotenore kod midhiero ma jasiasa kata jafwambo nyalo neno e yore mar manyo lemo mag siasa? An aneno ni yore mag gender balance is one of the issues which must be addressed in relation to Jofwambo as we get into politics. And kaki wachoga ni gimoro manigi chakruok nyaka bedgi gikone. Koro when you start kaka wachako ka Jofwambo chopo ga point moro ma you try other waters. So being ni wasetiyo gi jo siasa gi ma waseng'eyo kaka gi operate yot mondo jofwambo dhi mondo donje gi matin gik mwaneno kok gi highlight kaka issues mag mine, issues mek nyithindo gi kabila go. Yes. Asante. Mana kamano nyakon magajuanka kisewinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jofwambo magwa ma bende jowetegi giseneno ka bende ringo dhi law lemo mag siasa mopogore opogore ma gigeto kuma bende winjo ka giwacho kanyo ni ka in jafwambo mochung' to kik johera magi wuondi ni kichung' to mano e gino madhi teri e kom kata dhi miyo iyombo komno endi nyaka ing'e ni ei jok moherigo endi kata jok magochoni endi thothgi kata giduto ok gieri mag adieri. Nitie jogo moheri ahera ni giwinji kanyo to nitie bende moheri mag adieri. Ka ok kamano to gie thuolo ni endi aduoko oporo e studio mondo mi wadhi nyime kod winjo twak mopogore opogore kowuok kuom jofwambo ma bende ochung' kendo laro kombe mopogore opogore ma pacho kaendi kendo ne gisegwe tawo ma giyangore lela ni wan to gisani wawuok e fwambo sani wamanyo kom siasa mondo wanyal neno kaka wanyalo konyo familia kata famili mag jofwambo mondo waket gigo ma ok waseneno ka odhi kare. Ka ok kamano Sharon tinyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ma bende wadendo ni Nyabuma. Erokamano ahinya kuom chwalo twak e kaunti ma Kisumu. Kwayo mag jofwambo bende winjo Sela Imba, Jombuta gi Sirega chwalo twak kata giwacho ni kapo ni uyombo achiel kuom gi kanyo wacho ni utere bil moro mar fwambo ma bende manyalo umo jofwambo kalure gi kit tije ma bende gitimo. Nyakoro Ramogi jong paro ni dakika neno ka odong' mana matine 20 kende to watiko twak makama emomiyo ni koro adhi kwayo Jo Sirega gi Sela mar mondo mi kwaduoko penjo to waduoko gi yo mapiyo mar mondo mi waduok mana penjo moko ma bende ioro kod johera magu ma bende aneno ka ng'eny miwuoro. Kwa kamano Sela Imba nosinyiso manifesto ma bende entiere godo kaponi oyiere kaka woman rep e kaunti ma Siaya. Ajombuta Kasipula ichano timone gyango. Ne jowa mojo Kasipul ko pok aduoko mano ya wach machiel motenore kod wach achiel kuom jafwambo wadwa mowuoyo from Kisumu. Ok en adier ni ng'ama nigi likes mang'eny e Facebook ni mano nyalo translate into ombulu migo e ground. Chutho an king'iyo tibo yudo ka king'iyo kaka sebedo ka wuoyo e Facebook ibo yudo ka thoth ne ji ke koda iwinjo. So aparo ni mano to atukur mara en ataro. It is not as compared to how you would expect ni ji nyalo area Facebook so mano ok en gima nitie aparo ni kidonje ground kaka wajoga ni mambo ni different yiena mondo mi anyisi kotenore kod manifesto mara an ne aonge siling 300 ma nyalo chule piny ma klas 8 KCPE kasa na romo nikech jaduong' ne mwandu ne oserumo podho no donjo mama na ne loko and maka Oyugis town kacha junction madhi gamba makalori ne en 280 back in the day so 300 ne ok nyal nwang'ore kuom ai maber an asomo kuom kony ma ji okelo japuonj na moro miluongo ni Spencer Ogol no ema na yudo pesa koa kuome ma dhi register for piny mar KCPE fast forward natiyo gi migawo moro mar ji giwegi kata ma ok mar piny owacho miluongo ni OIP kokalo kuom kanyo nitiere anaja SDA nitiere sister ma Catholic miluongo ni Sister Rose Ngacha ma en sigana matimoga kuonde madhiye ema nokawo ting'na mar dhi e college iwinjo so an ng'amo kony in my manifesto kadwang' opportunity mondo mi atel ne jowa mojo Kasipul wadhi keto education sector mondo bed maber number 1
wadhi neno ni watimo 100% transition. Tiende ni kanya thieti class aboro. Tunge ng'ama bede dhot kopor kod 10 point agenda ma jakom wacho ni somo. Now one emwadhi bedo wang jakom Raila Amolo Odinga e ground. Because we are the members of parliament, one makuru wangeo kaketayango weche. We must make sure ni waketo jowa in position mondo konyo watim 100% transition. Onge nyathima dhi bedo piny moko this school. During this time, wabro timo gima thoth ne anoko timna. Wabro timo gima iluongo ni career guidance. Tiene ni nyathi katiko class 12, to wabro kelo professionals ibinjo. And my gima bro timo across the constituency mondo wuogi nyathi man nitie sikul mondo nge ni sikul mene ane nitie gi somo ni nitie gimoro kendo mariti bang'e. Iwinjo, wano kwa bedo guided ni to bang school, so what? Iwinjo, so nyaka watim nyaka mijo wa nyithindu opportunity mondo miyo yer career maggi esa magintie school kacha. Iwinjo, mano nyaka watim. Wabro chiao gimiluongo ni the alumni portal. Pek mapuko dora neno an kase pool to be specific. Iwinjo, ang'ejo ng'wech, ang'ejo maringa, ang'ejo mawer, makuone maginyalo dhi ema otamogi. Kabedo kumano nitie wan kod MTC rachonyo wakacha. Wabu make sure ni wa perfect maber nikech thoth ne jotelo mantie gi ne wicho dhi wil kodgi. Wan kod Mwombo Technical Training Institute mwalo kucho. Wabu make sure ni wembe wakete maber mondo mi wakao nyithindo maber maromo kato maduong' wabu timo nyaka gimiluongo ni adult training ne jowa. Yes. Kachopo kodi Sirega Josephine. Umbi kata mana manifesto mari e county ma Migori kichunge kom mar Women Rep nango mana mapiyo. Mana nya Sharon ingeni keto jo hadho wach adek to ingeni magi jo ma hadho wach mokwongo daher mondo mi tipo gi pak kana ng'iyo manifesto mar Jakom Raila Amolo Odinga en manifesto marango japiny ma kawaida ma en very inclusive otingo nyaka en gino mang'iyo nyaka single mothers en wach mane omora mokalo an kaka Josephine Sirega e county ma Migori kaindi achiel kuom gino mang'iso jo county ma Migori asewuotho e county ni en county maduong' ahinya adwaro ni mondo mi kuom ndalo 100 ka oseyiera office gimokwongo madhi timo en ni neno ni aketo office mag Women Rep obede constituency ka constituency kaka achiel kuom yo maneno mar kelo telo machiegni gi japiny asefwenyo kendo asebedo ga gomba kod mine ka achiel kod yudhe moko kuom gi ging'e ni office mar Women Rep ni onego bed ni timo ok ging'e ni to nitiere omenda ma ichiwo ma en ga office maneno mar kom mar Women Rep ni ma onego bed ni konyogi seche ma waketo office mar Women Rep e sub county ka sub county Maini biro miyo gi yot mondo mi gidhi office kacha mar mondo mi ging'e ni to en tich mane ma onego bed ni timo negi. Maini abro timo kuom ndalo 100. To maini biro kelo yot kata ka watimo pok mar omenda mar ngafni en pesa monego bed ni miyo mine mondo mi otim ohala. Onego bed ni miyo nyaka jogo mago modak kod ng'ol ka achiel kod yudhe. Maini biro bedo yot, biro bedo kod yot mar mondo mi gichopi apisegi mondo mi gine ni pesa gi giyudo kendo konygi. Kawuono ni endi Sharon antiere dala. Mine biro lima kata mana dala naka intiere kod pek mopogore mine gi dwaro ni mondo mi omigi mijingo mondo mi kigi bed ni gidhi ka josiasa seche mag okinyi to dwaro mondo mi omigi mijingo kokalo kata pesa mar ngafni mondo mi gine ni ginyalo keto chiemo e mesa ma ok gidhi ka josiasa seche duto to ng'eni sane ka giwacho wach mar yungo jamna to jamna anyiso gi ni wadwaro ni mondo mi wabed joma yungo jamna pile ka pile kata ka jatelo onge kata entie ma ok irit higni 5 nie ka jatelo duog mondo mi oyugni jamna omiyo bide gi seche ma omigi mijingo kokalo omenda ni gibiro bedo ni ginyalo chulo NHIF kawuono wantiere kod mine mathoth Migori ka gionge kod NHIF ok ginyal chulo siling 500 michulo dwe ka dwe to mano endo nyiso kaka ngima gi chalo to maidi koro ni ka otim kaka achiel kuom gigo madwaro ni mondo mi atime county ma Migori mar mondo mi waket yot kendo mondo mi wang'e ni sub county ka sub county maonge sub county kata constituency ma iweyo oko e chenro machalo kama odiochieng' manyoro nang'isi ni nadhi timo campaign Kuria Tagare ward kacha na posta mara dakika matin kendo rawera moro matin okawo to dakika matin osegora ogora nyadingo panga kaka en mano manyiso ni wantiere kod talent nyithindo yawuoto nitiere kod talents mopogore nyiwa magi gin talents ma onego bed nurtured an kaka nyadingo panga kalore kod tudruok maneno masebedo godo e fwamo gi keyo kam ang'eyo kaka talanta osemiyo dhano chiemo kendo osekelo
lokruok e ngima ji mathoth mokalo. Omiyo an obiro dwaro ni mondo mi kaunti ma Migori ka mondo mi ager talent center moro machal gi mar National Theatre mantiere but Nairobi, but hotel maduong' ni Norfolk kanyo. Mondo mi nyithindo yawuotwa kaachiel kod nyirwa mantiere kod talanta ging'e kaka talents ma ginyalo bedo nurtured mondo mi giyud yore mago mag yuto. Wabiro dwaro mondo mi wager rescue center kaunti ma Migori kae nitiere woman rep manotelo mane ochako ni gero rescue center. En gino ma pod ok otieki, en gino ma pod oling kanyo. Abiro dwaro ni mondo mi kaunti ma Migori oyiera kaka gidhi yiera ni mondo mi aneni atieko gedo noendo mondo mi obed kama nyithindo manyiri ng'eyo ni kaunti ma Migori kae ni Sharon an tima bari nang'eyo kaka weche mago mag rocho ratiro mag nyithindo manyiri kaachiel kod yawuoyi ne nitie mathoth. Omiyo mae en kama wabiro dwaro rescue center ni ma wabiro keto nyaka mag mine matindo ma bende yudo rochruok e ngimagi kata yoregi mag dak mondo mi okony oganda. Sirega winje yo makaro diche makawuono an kama tek miwuoro an gi jofwambo gin joma ndeto weche koka mano winjo manifesto ni yo makara ng'e maber ni sa to odhi kama yo wang'wa pok achiwonu thuolo mar wacho wach mogik pok akawo kata mana ote moko koka mano nitiere wach mar 6 piece ahinya jo gi Sirega un muchung' kar kendo nikech ang'e ni Sela Imba ka nitiere MDG en achiel kuom duond bura mantiere Azimio. Wach 6 piece ni nyalo wacho ang'o ma aneno ka jotelo moko kata mana katimo kisera mag ombulu to koro gijiwo nagi mar mondo olut ombulu yor 6 piece mana kiufupi gidho liech 6 piece ok en mbaka ma jachung' kenda kama nyalo goyo an mandate moro maduong' gima nochwe ne piny ka dwe mar 8 en luto ne jakom Raila Amolo Odinga kase luto ne to koro modong' an madhi yiero nikech an mang'eyo kaka MCA mar ward dhi konya kora dhi yiere mano kotenre kod sera mage mosebedo kotimo to kod agenda mage mochungi iwinjo so an to kapar ka nyalo support wach ma 6 piece. Sirega wach 6 piece ni ini kawe yo machalo nade in kaka jachung' kar kendi? Sirega mana kinyalo winja okang' masani gidontiere moko kuom jotelo mabende kasero ombulu to gikwayo jopiny mar mondo mi otim yiero e yor 6 piece. Sirega lal matin kata kamano thuolo no kama yo wang'wa Sela Imba chopo iri adar mar mondo mi inyis nyakwa Ramogi Ajuanga johera magi bende neno kose yuore mbui magwa gioro ote mathoth wachni mogik minyalo bedo godo odiochieng' makawuono ahinya ne jodak e kaunti ma Siaya debedang'o yena monda mul wach ma 6 piece no kata bedo na chung' kod party mar MDG mabende nitiere bwo Azimio la Umoja jakom yocho nino kawacho ni 6 piece modwaro en mar Azimio la Umoja donge duond bura mora mantiere bwo Azimio la Umoja but an kaka Sela Imba da nyisini e kaluo kaendi wasebedo kod MCAs moko nitie mosetiyo ne jopiny moko pod ok otiyo ne jopiny wasebedo kod members of parliament moko osetiyo ne jopiny moko pok otiyo ne jopiny wasebedo kod governors moko osetiyo moko pok otiyo the same applies to senators to kod women representatives ada iso jopiny ni kom ma pok oyudo kaluo kaendi en kom mar president mamoluor Raila Amolo Odinga osewuok kadhi manyo mabende wan gi yie ni koromo tarik 9 dwe mar 8 to wang' ni en modhi kawo telo gi jalup mare ma en Martha Karua. Ka wasego kura ne jakom moluor Raila Amolo Odinga akwayo japiny ni kombe modong' gieki jopiny oyier dhano to ok party awinjo kata ndegeto ni en ng'adi nywandi mane gima nyalo kwayo kuom jopiny wach machielo ma daher nyiso jopiny en niya lokruok ma japiny osebedo ka ywago ni odwaro lokruok no nitiere e lwet japiny ngeche niya sami go ombulu e makare mok ing'iyo gima nodonje iyi ting'iyo gino ma jatelo bro timo ne kinde mabiro mbele kanyo ibo bedo ni ikelo lokruok no e ngima nyithindi e ngima nyikwayi to kod dhok liunda mari e kinde mabiro gima daher kwayo Sharon en ni sani koro wachako campaign na Yanga kendo warito mondo IBC o harmonize campaign schedule magwa kaka jogo madhi laro kome mopogore opogore to wakwayo jotelo mopogore opogore mosewuok oko malaro kome mag siasa mondo watim campaign mar kwe e kisera mora mar ombulu en mana lombo jopiny to jopiny nyalo mana lombo kod weche mamit minyiso jopiny manyalo miyo jopiny goni kura kik obed kod campaign mar ayany kik obed kod campaign mantiere kod tulo to kod tungni makag kacha to daher nyiso jopiny tarik 9 dwe mar 8 kochopo abro bede ballot kadhi laro kom mine e Siaya County kata Siaya County woman member of the parliament kidhi e ballot
picha mara aroko kitenge ma green to ani namba mokwongo e ballot paper ibono ka sela imbano gi picha mara party mara mar movement for democracy and growth gi symbol mara e wabedo mokwongo e ballot omiyo ko jopiny ainya to Josia County nitariko chiko do mara boro dwe mar tariko chiko do mara boro koromo ka wadhi yiero gi para kod kom mar mine mondo kel negi lokrok magisebedo ka gigombo to kati koda ka okinde makende madoko ne Royal Media Services erokamano makende kuom yothulo makende mar uso sera marwa ne jopiny kokalo e Ramogi TV. We don't take it for granted. Jofwambo wadwa osebedo kochung' kodwa nyaka ne wadonje ng'wajni atakwayo ne osiepna ma Jombuta to kod Josephine Sirega bendo siwuoko kaloro ko wembo pogre hap Nyasaye mondo umgi kod ng'wono omigi dwaro mag pinyni to kod mag chunygi. Erokamano Nyasharo Nong'ao kuom ka okinde makende mar dayo dhowa. Erokamano inya Sela Aimba. Ajombuta chopo iri. Nitiere jal moro mapenjo ni Ajombuta ni be dhi tiyo gi nyinge mar Ajombuta e ballot box. Wachni mogik. Wachna mogik. Nying modhi tiyogo en Jojo Otieno Mondi. Atemo kama nyalore mondo nikech did poll na pok owuok. Adhi aketa Ajombuta e bathe kanyo. Mano biro ng'eyo ka sa pok yiero pok romo. Wachna mogik. Adwa ni mondo mi awach kotenre kod wach ma Sela Aimba owewago. Pile jotendwa nyiero to jakom ywak. E yiero te iyudo ka MP samoro nyiero ga nikech gin wago ga koko to giyudo to jakom ywak to gin gi nyiero. So wang'ni wawe uru jogi gimbe wang'ni gi ywage to jakom onyiero. Tiende ni wadwa kawo tekowa mondo wa make sure ni jakom Raila Amolo Odinga odonje kome wang' sa. Ng'ata ma jakom biro yudo mondo tigo ler ma wach mano ng'at jakom Raila Amolo Odinga. So one personally mandate mara en ni a make sure ni jakom kose donjo to koro piny ka kijago ombulu ko nyaka tim mana kiin to mogik yiena mondo mi akwa ne oseyaw campaign ayanga aburo kwa jowa modhi lerogo one independent madhi mana ji auchiel abo kwayo mondo watim campaign mokwe maler maonge kod achaya ga jara ga yany to kod anjao kato maduong' ni wa make sure ni warito ngimawa nikech ngima emi irito kod piny. Mogik kote ne kod manifesto na ne awinjo ka kendo ne chuna ni mondo mi awachi iwinjo jakom no mora gi 10 point agenda mare. No wacho ni somo dhi bedo nono. Ing'e ni somo minyalo rit godo tich. Tich ok nyalo rit godo somo. Iwinjo. So nyaka nyaka ng'iyani to tiyo kod omuche mondo mi oyier jatelo madhi tiyo ne kendo dhi chopo dwaro mare mar dongruok. To nikech ing'eyo ni kaka jofwambo ywak ma japiny osebedo ka ywak go ka wan e radio kacha an manedo Sharon mane momiyo na wuok e station ma wacho ni abolo microphone piny. To na wacho ni sani koro wantiere kod thuolo maber mondo mi kik wachak waywag kendo. Wadhi tiyo kod ombulu marwa mar ng'iyo ni to ere kaka wadwaro ni ngima marwa obedi kuom higni 5 maneno mabiro. Omiyo japiny oyier jatelo. Mano ende wach mara maduong' madaher mondo mi awachi. To katieko akwayo jo county ma Migori wadwaro ni mondo mi wabed kod campaign mar kwe kaka nyocha ne wasingore ka duol mar IEBC ni wadwaro ni mondo mi watim campaign mar kwe. Wadwaro ni mondo mi jopiny omi wathuolo mondo mi waus sera marwa mano endo mar kwe. To kendo wang'isogi ni en seche makoro ni wabed motang' kendo wang'i anena kit yiero mano ma wadhi timo higani. An kaka Josephine Achieng' Sirega Nyarandingo Panga Meya akwayo jo county ma Migori mondo mi giwuog oko tarik 9 dwe mar 8 e seche ma watero jakom Raila Amolo Odinga ka wadhi rwake State House kacha. To wan bende ayie mondo mi achung' motegno kaka woman rep e county ma Migori. Omiyo akwayo gi mondo mi gigona ombulu. Gigo mago mwasebedo ka wacho en sama koro niedi wadwaro ni mondo mi wa actualize gik ma wasebedo ka watimo. Omiyo akwayo gi mondo mi gigona ombulu kendo mondo mi gipara an kaka Nyarandingo Panga ayie mondo mi adhi atitegi mondo mi wakel lokruok ma gisebedo ka giywago. Kukamano tatimero kamano ahinya Sharon, erokamano ahinya ne Royal Media Services, erokamano ahinya ne Chogo Ramogi TV, akumiyo wathuolo machalo kamaendi kaka jofwambo. Jofwambo wetewa bende gimed siro wa lwedo kendo kigiwewa nikech ing'eyo ni wadhi bedo dwolgi kaka giwacho.
Ero kama na inya Josephine Sirega wawinje yo makare kapok watieko chenro makama we asome moko kuom ote magi mabende aneno kuora abiro mana somo moko kuom ote mabende donjonwa sani achak gi line marwa mar 3:6 Josephine Sela Ajo Nyasach kwe mondo orienu bade mosna jombuta Josephine en mana ni campaign ka onge chama en tich matek nyaka ochop edebe Sharon Oyaore mosna Josephine Jombuta Gisela nyisna gi nyarandingo ni waruake kendo odog otim campaign e kanisa mong'ere kaka St Legion Abraham nitiere moko kuom ote maneno kantiere TV kanyo Odongo wuoda Asembo Jangoma iwacho ni mosna my incoming woman rep Siaya County Sela Imba okowuothie kata rarieda Jionene kata jidware malich mondo ogol mbaka kacha Sela gino ni winjo wach makamano Raila Mandhiwa iwacho ni mosna welogo to penj na gini ya sama ne gidhi chung sana Ajombuta bende nene ja ODM adier to ka nene to ang'o momiyo kodong to dok omango independent dak no we obigi independent chon kapok nikech ero nong'eyo ni jopati okoriere oduoka wachni an Raila Mandhiwa joduok wach makama mapiyo kapok wasomo ote moro wach no en wach ma tek ahinya but and the motto more never say die so kana chung mondo mi achope debe no ka chung mondo mi ngato decide fate na e kore kacha gi nominations ero kama na nyaka somo mana moko kuom ote mabende donjo mabende kinyalo neno e TV ni kanyo nyakwara Ramogi Juanga Philip Chianda iwacho ni Sharon Oyaore anta jiwo jowadwa go mondo kigidog chien gitema kinda nyaka giko gimang'eyo ni en ni Jofwambo bedoga jotelo mabeo kabisa Mosenindo beno luocho kelo ne en Jafwambo mobedo senator Rafael Tuju ne en Jafwambo mobedo jaod bura mabondo Mano jatend piny mano ma Ukraine kama lweny gore cha bende en Jafwambo Sela Imba en nyako motegno sana ajiwe Ajombuta en wuindi Josephine Ben Dakondi go my people ote machiel mabenda neno kanyo en maro Umagodon mabendo wacho ni amor mar winjo twak penjo na en ni ponono ni gidonga gin gi paro mane mar konyo oganda luo ka gin oko mar telo koso girito yiero manyien mana kunyalo duoko wach makama piyo Sela wach makama di wachango Gima daher nyiso oganda no mar luo ni politics is not a do or die kind of thing, yeah? En gimidhie kingeni ng'ana chiel kene manyaka yiera at the end of the day. Pono ni rem nyaki bed kod a fallback plan. Sani ng'ata modo jo siasa onego bedo saikore ni ya ni pono no ni adhi yiero ta rem moka yudo kom mana dwaro no. What next? Okitoe iwinjo. Ananja ohala Ajafwambo. Anyalo doke Fwambo as a consultant anyalo timo hala iwinjo ero kama na inya Sirega wach ni mogi kaluore gi penjo mabele Jafwambo maro penjo nango Sharon to wacho ni ka ochopo seche makoro wadwa ng'ada ora waparo kanyo to kata kamano nitiere gik ma wasebedo ka watimo e society an achiel antiere kod CBO masebedo ka tiyo godo kod jiwo nyithindo manyiri timo weche mago mag mentorship miyo kaka wajiwo mine matindo young mothers mondo mi giyud tiegruok manyalo konyogi omiyo gima wanyalo timo ne society ok nyal koso nikech wasebedo ka watiyo ne oganda wasebedo ka watiyo gi oganda gindi omiyo gima wanyalo timo ok nyal koso pod wabiro dhi nyime kod timo mano kendo kwa biyo Sharon mana inya gonero kama na inya kuom buoro dichi makawuono e TV mar Ramogi Jombuta ero kama na inya Sela Imba ero kama na inya kanyakla gi Josephine Sirega wagonero kamano an benda koyo ni hawi maber kaka Jafwambo mar mondo uyud telo makamano koko manya kwa Ramogi Juangi kanyi makelo wa e giko mar chenro makama chenro mabende nwatwak godo kinyi makawuono nantiere gi moko kuom Jofwambo kabide thundu wach marwa nen Jofwambo mabende odonje siasa ote mage neno
neno ntiere moko ote ma asomo ntiere moko asomo kalure gi thuolo mabende omayo wa wangwa. Koka man nyakora mga juanga erokamana inya kuom ote mabende ioro okinyi makawuono. Chenro mabende no chako sa 12 mar okinyi kanwa donjo gi chenro mar piny. Nyaka sani koro wachope kidieny mar mbaka oromo. Sa 5 mar onyango ema bende aneno kosechopo kanyo dakika 2 kende. Erokamana inya kuom bedo kodwa chakre okinyi nyaka sani. Warad kendo odiochieng makinye. Lo jote wa mabende notayo chenro makama. Ago erokamana inya ne Cleophas Oluoch. Joyce Oduor reporters magwa mabende okinyi makawuono nwa tuak godo. Ago erokamana director producer kanyakla kod ina. Nyakora mga juang mabende ni bedo kodwa chakre chakruok nyaka giko mar chenro makama. Oritur masani ibedi odiochieng makare nyinga en Sharon Ongao.